Kamano moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda okwedo jatend piny Kenya William Ruto kuom dhuolo ayenje kind oganda. Grubego maromo 20 mane lose romo margi madhi nyime lo Kenya Athi River wacho ni weche ma jatend piny Kenya nyowacho nyoro kod kawuono okalo kiewo kendo dhi ataro mar nyadhi mar apisi mar jatend piny. Simprose Okinda lero no wachni. Tok jatend piny kod moko kuom jatend kweth mapingo sirikal chako tomore ayenje lela, riwruoge makedo ne ratich oganda koro wuok oko mar kwedo kit siasa mar ayany magiwacho ni biro mana medo pogo wi oganda jo Kenya. Ka gilose romo margi madhi nyime lo Kenya Athi River, jotelo mag riwruoge mopogore makedo ne ratich oganda okwedo jatend piny William Ruto kuom chayo apisi mar jatend piny e pacho ka kendo kuom kiro ayenje lela ka giwacho ni jatend piny owinjo dikre kendo tak Kenya gi muolo. Article 73 of the Constitution is unambiguous. Authority assigned to a state officer is a public trust. It must bring honor to the nation and dignity to the office. It vests in the office the responsibility to serve the people and not the power to rule them. Kotele ko jatatije maduong' mar Inua Kenya ni sisi Laktar Kawive Wambua, jotelo go wacho ni thuolo mar kedo ne ratich oganda e pacho ka sani ong'wony kendo onge ng'ama dewo ratich oganda jo Kenya. These actions include abductions, illegal deportations, surveillance, intimidation, interference with places of worship, and the spread of digital misinformation, including AI-generated content. Civic space must, of necessity, encompass every Kenyan's right to speak freely, to assemble, to participate in public life, and to hold those in power accountable without fear of retaliation. Riwruoge koro dwaro mondo josiasa go siasa mamuol maler kendo maonge akwede. Tuangalie sana kwa makini hususan chapter 6 yetu katika constitution yetu ya Kenya ambao inazungumzia maadili. Tuna watoto ambao wanatazama runinga zetu na kusikiza redio zetu na vile vile kupitia katika mitandao tofauti tofauti ambao kiona mifano kama ile kutoka kwa afisi kubwa sana katika nchi hii, tunapata mifano michafu sana ambao tunaambukiza watoto wetu. We therefore demand that the President and all political leaders exercise language, conduct, and leadership worthy of the offices they hold. Chapter 6 is not merely an ornamental chapter of the Constitution, but a guiding light for our leaders on their conduct in their political offices. The presidency is not a personal platform. It is a constitutional trust. Kenyans require political hygiene from the top and across all political actors. Kamano bende giparo ne apise mag sirikal mondo titije gi yo mowinjore ka giywak ni thoth apise mano chuyo mondo chung kar kendgi sani siasa odonjore kendo weyo jopiny gi midhiero. Article 94 vests legislative authority in Parliament on behalf of the people, not the executive, not party whips. We therefore demand that Parliament defends its independence without apology, rejects all legislation pushed through without genuine public participation, pass campaign finance reform before 2027, and exercise their oversight mandate with courage. To the President and the Executive, we demand that they conduct themselves with the dignity that Chapter 6 requires. End executive interference in independent institutions, cease any support, any direct or tacit support for groups fomenting regional instability, redirect the nation's resources towards health, education, and youth opportunity and other pressing priorities for Kenyans. The State House budget cannot expand while hospitals collapse and classrooms overflow. Magitimore kine ma jatend piny e limbe mar Imbo mar Kenya kawuono omedo dwoko moko kuom jotelo mano yanyo odiochieng' manyoro. Simprose Okinda, Ramogi TV.